Erokamano jawinjo mara e yo makende akawo thuoloni mar rwaki ni iyie mondo wadhi nyime kod puonjruok wachope e tielo mar 10 ma puonjruok mwadhi wuoye kawuono wacho ni wuok e hulo richo nyaka e horuok. Wuok e hulo richo nyaka e horuok, mano e wach ma wadhi somo maduong' ma wayude wach wich wuok e kitabu mar Daniel 9 wang'e 19 mawacho niya: Ruoth winji, Ruoth wewa, Ruoth winji, ti atiya, kik ideki kuom berni in iwuon, Nyasacha, nikech dala maduong' ni kod jogi iluongogi gi nyingi. Mano e wach wich momiwa kawuono jawinjo, kendo wadhi ng'iyo ni kwadhi nyime kod somo buk mar Daniel, wagike buk mar Daniel 9 oting'o achiel kuom lemo madongo mayudore e Biblos. E kinde ma ngima nobet matek ne janabi, nong'ado wach mondo obed kolemo mondo mi oyud teko mar rarruok kod agete mane ni e nyime. Kwadok chien mwang'e Daniel 2, bende paronwa kane ruoth ogolo chik mondo oneg Daniel kod osiepene gi jogo duto mane nyalo lokone lek, nikech lek mane ok onyal paro. Janabi nokotimo gimoro to nodhi ir Nyasaye e yor lemo. Kane ruoth ogolo chik e Daniel 6 kacha ni onge lamo Nyasaye mak mana penje en owuon gigo duto ma ji dwaro, janabi ne ok oweyo lemo to nobedo kolemo pile kochomo yo Jerusalem ma onge luoro moro amora. Kwadhi nyime waneno ni lek mar odhiambo kod okinyi mar ndalo 2300 ne okelo lokruok kuom janabi bende, kata obedo ni chenro ni ne osehul tiendgi maler, ne pod ok onyal paro maler lek mar higni 2300 kaka ne malaika owachone. Wayudo ni en mana e sura mar 9 ema ler mathoth chiwre ne janabi, kendo oyudo resruok mana nikech chiwruok mare e lemo. Omiyo jawinjo, en gima ber ka ng'ato chiwore e yo makende mar wuoyo kod Nyasaye e seche ma wachopo e tieng' matek kata e kinde matek e ngimawa. En yo maber kendo thuolo makende ka ng'ato kawo sechene koromo kod Nyasaye ka giwuoyo kendo oyudo dwoko makare.